Malipodno kawadhi nyime en jagoro ma ongirore migao mar somo Julius Jwan en achiel kuom jogo makori biro dadhogi kagidwaro kom kata kadwaro lemo mar bedo jagoro mar logtich e kaonti ma Homa Bay. Mae timore sama loch gwenge mapacho kae e jumani koro chomo kama gitieko loso sirikandegi bang' chamo muma tarik 25 dwe mar aboro. Warangane kaka kaontis go chano telo mar higni 5 mabiro. Ndalo Prabish nyaka ne governors mane uyiere yiero ma tarik 9 dwe mar aboro chamo muma mar apisi ten loch gwengegi koro seketo kenge mag tayo tije. E kaunti ma Homa Bay jagoro masani migao mar somo Julius Jwan en achiel kuom jogo makoro lapdo gi ndong' ne lemo mar jagoro kod jatend tije piny owacho e kaunti no. Ndalo machuok kende bang' Governor Gladys Wanga lando moko kuom jotend migepe mage kaachiel kod jotije mamoko mag kaunti no. Rowere mawuok e kaunti no nowuok oko ka giwacho ni tend kaunti no oko paro jomatindo kaachiel kod mine. Kaka jadak Homa Bay ministries mano yier nyoro kaka Paul ato kamor kode e wing mar deputy governor marwa Joseph Oyugi Magwanga wingwa kaka wano joma johera mag Oyugi nikech gine en 50-50 an ka en 50-50 joge mana professionals man wawuotho okaneno kata chiel manyingo obedo menson e ministries go sama njitimo nomination onge ja Islam kata chiel mo official list mar nominees nominated MCS onge kata chiel wadhi kanye wan gi mon ma competent wan gi chuo ma competent minyalo yier ang'o mosemono yierwa adwaro ni mondo mwesmewa Wanga gi mwesmewa Magongo duoka. E kaunti masia Governor James Orengo nyocho lande od bura ma kaunti no ni pod oloso listi mare mar jotend migepe. Kata kamano Orengo osetimo lokruok ma adundo e migepe ma opogore ma bende owacho ni biro keto lwasi maber mar tich. E chenro no Richard Okeyo Mungla odar kowuok e migao mar kembe kod dongruoge mag kembe nyaka migao mar omenda kod chenro mar bero uchumi. Cleophas Ombogo odar kowuok e migao mar omenda kod bero chenro mag uchumi nyaka migao mar kembe kod dongruok mag ohala. Laktar Elizabeth Odhiambo koro biro telo ne migepe ariyo, mano mar weche pur chiemo kod jamni kod ohala mag nam kaachiel kod migao mar pi kod alwora. Jabeto Philipo Wade ogwel kaka ton jener mabiro tiyo tije mag jagoro mag kaunti kaachiel kod tije jagoro motelo ne jotend migepe. Kaunti ma Kisumo bende noyango listi mar jotelo 10 mabiro tayo migepe mage. Listi manonyuolo paro mopogore opogore kowuok kuom oganda ahinya kaluwore ni listi no ne ni kod 100 kende to bende ne ok onywako joma nigi ng'ol kod rowere. Kata obedo ni kaunti ma Migori pok ogolo listi mare, maling'ling' wacho ni magi moko kuom joma inyalo bi gwel kaka jotend migepe ka ichano dadhogi kod MCAs e juma manyien. Morris Nyanjaga e migao mar omenda kod bero uchumi, Laktar Mogesi Beti Samburu e migao mar somo kit chwech kod rowere gi tuke, Rahab Chache migao mar alwora kaachiel kod kedo kod masiche ma apoya nono. Julius Awuor Nyerere e migao mar thieth, Lucas Chacha e migao mar pur, Kalebo Pondi biro telo ne migao mar jotij piny kod dongruok mag gwenge. Kata obedo ni moko kuom jopiny ok mor kod chal mar listi mar jotelo ma biro tayo migepe mopogore opogore e kauntis maggi. Geno margi en ni jotelo go biro tiyo makare e kelo dongruok ne oganda duto e kauntis go. Nyakora Ramogi mana kaka ne